manyien mabiro. Wadhi nyime en ni jochiw thieth ahinya to laktache mibiro yudi koketho kendo bedo e lai manyime e tho mar mine matho kanyuol koro ibiro kawnegi okang' mager kamoriwo rucho oko lesen magi mag tich. Ma oyangi kod telo mar migao mar thieth Aden Duale kod jagoro mongirore Dr. Umo Luga mane twak e boma ma Nairobi e kinde keto ayanga lipode 3 mag thieth kama oriwo mar menyo thieth mar mine kod nyithindo. Kaluwore kod lipodno, kuom higni 15 mokalo, lokruok ok osebedo e tho mar nyithindo minyuolo kata mine matho kanyuol, kata obedo ni nitie lokruoge ka pinje kaka Uganda, Tanzania e kind mamoko to pod otelo ne piny Kenya. You can't be a surgeon who is not writing theatre notes. And sir, you know we are having this challenge even with the Social Health Authority, where people do surgeries but they don't put clinical theatre notes. So we are changing that from regulation. So all of it will be tied to your license. So if mothers are dying in a facility where you are the gynecologist, then you have to explain for us why your license has to be renewed. Those mothers, majority of them died because of negligence, healthcare workers' negligence. If the governor is not going to deal with those consultants, we as a government, as Ministry of Health, we will use the regulator to cancel your license. I mean, if mothers are dying, your license is not important to us. Healthcare workers must uphold the highest standard of professionalism, and negligence will not be tolerated going forward. There will be no telephone management of our patients.